Godoni adwa na wach ni gima an gi pacha. Yes. Aparo ni timore. Yes. Face of Kenya milando rwani. Oken as a response to gima nyithindo gine wacho ni wadwaro. Ke nyithindo gidwaro competency. Gidwaro people who will serve and protect their taxes. Yes. Maka ine sirikal. To koni ni salary mar minister en siling 1,100. To incomfortable godo. But gima William Ruto lando ni Face of Kenya ni en gi pache gi jok mogo godo mbaka. They are dealing with what we are calling a Gachagua problem. Gin gima gidwa timo en ni gidwa contain Gachagua. Mane ma pod ni e pachgi. Emomiyo nyithindo giwacho ni uno kuwinjwa. Nikech kikelo Face of Kenya tidil gi bwana cha nikech bwana cha nokuongo konwa ni gine shareholders. Asto kiburi moro duogo donjone bakoro nowe ni en kingpin ma Mount Kenya. Ting'e na dirama kenda ni Mount Kenya go kurande. Maka gionge kodi to tek mondo yud gimoro pinka. To jidhi ombulu. To nyo osegar manyene no kako loso thurgi to koni nyaka riu jowa. To jogi koni samiri wo jowu chande ta bende nyaka tim ang'owa nyaka los gi jomoko. So gima dhi mbele sani is not about getting competency. It is not about getting people who will protect taxpayers' money. Gimati Moresani and they are trying to deal with Gachagua problem. Ni winjo kaka chunyi youth nyo loso nyoro. Nya winjo. Moko ni William Ruto to bera kata orach lakini okorach ka bwana moro cha. Koro we uru go koko ni gigi kik watim nikech ka bwana ni odhi to bwana cha madong to bwana ni rach. Mano nyisi ni gin kuma gintie. Gin eno ni shida duto matimore sani. En Gachagua. En Gachagua. To kanye kuma nyithindo gikoni un gini okuwinji. Okune gik mwadwaro. Moko nyicha nitiere ka to kane gitieke Show Citizen TV to director marwa LK Olungo giogo kodi mbaka. To giparonwa ni at the end of the day hashtag marwa enango. Ruto must go. Gigi to timra maber. Kendo wago tik no timo ma. But the genesis momiyo gigi timore. Rech top ko chakra ng'owa. Governor, ang'eni gini osechwakore inde kodwa ni goloko.